Kawadhi nyime Piny Kenya kawuono riwore gi piny mangima e Dhialo Kedi marachar. Kede ma itiyogo gi jogo manigi ng'ol mar wang'. Jokanyo kwayo sirikal mondo chiw puonj e wi luoro kedino ahinya to ne joriembo magiwacho ni ok chiw thuolo makare ne jok matiyo kod kedino e tayo wuodhgi. Nyasi ma kawuono ne obagi alap manyayo e riwruok mar piny Kenya kata Kenya Society for the Blind. Jok maneno mane ochopo e nyasi no bende ne umo wengegi e wuoth makende kaka ranyisi mar chung' gi joma ok nen ka jiwo oganda mondo mi kede marachar luor makende. Jokanyo lero ni yore mathoth aricho kendo kede Moyiedhi makonyogi e wuoth ok konygi e yorego. Is a symbol of independent living, so that a person who is visually impaired doesn't have to depend on others as much to move around, to do their things. In Kenya, we still struggle with this because our built environment is not very conducive. Lack of availability of these white canes all over the country, and from my experience coming from the rural places whereby we do not have these tools, it's very challenging, and we really need to look into how we can enable the communities at the lower level to own up this tool or device. We are calling on the government to see how we can come up with a partnership that will even give the society a certain amount of grant so that we can fill in the gaps